Erokamano kuom keto Ramogi TV kani Od Bura ma Siaya okumo MCA ma East Asembo Gordon Onguru kuom thuolo mar ndalo 30 gi kum mar dhi ataro gi chike magayo kit jotelo kuom weche mochido manyowacho e kaunti ma Homa Bay ewi jakom duond bura mar ODM magiwacho ni onyisa chaya ne tendwa Keini. Kaka Steve Biko leronwa, jatelo no bende ogol e komiti duto mag od bura no mentiere e kinde ma nonro dhi nyime kurito ng'eto mar od bura no. Ndalo manok bang' kiro weche mochido e kinde twak mare gi jopiny e kaunti ma Homa Bay, MCA ma East Asembo Gordon Onguru kawuono yudre tago maliet e kinde romo mar od bura ma Siaya mane okawo thuolo moe seche 2 moko kuom MCAs ma Siaya okwedo Onguru kuom remo kuongo dhoge kendo gikiro weche manyisa chaya ne tendwa Keini. It's in the public domain, all over social media, everywhere, Mr. Speaker, on what Honorable Onguru say over the weekend at a public rally. It's kind of demeaning women, Mr. Speaker. It is a disgrace to women in leadership by terming that women can only sexualize their way to leadership. Hotele kod jatend riwruoge MCAs ma Keini od burano, Scholastica Madowo, MCAs go nopuoyo okang' ma piny Kenya osegoyo e dhialo tendwa Keini ka gimedo ni kata Keini manie telo bende oseduogo geno mar jopiny e tend mine. It's not the first time that this has happened. Such abusive language has been targeted towards women. And that's one reason, Mr. Speaker and my colleagues, that the number of women in leadership in Kenya is low and it will continue being low because men do not respect women. I not only find it embarrassing or demeaning, but very cruel. And I feel embarrassed that these words were uttered by one I share a honorable house with. Mr. Speaker, I don't know where to put my face. Kata kamano, MCA Maimbo East Francis Otiato, mane opogre kod MCAs wetene paro, nokwayo Keini mantiere telo mondo kung dhogi kowacho ni gin ema ginyayo weche mochido mitiyo kod e paw siasa. Not only now that we have Onguru speaking, not only Onguru speaking, then now it becomes a problem. It's a general problem that some are even emanating very weird statements from even the women themselves. And I take this for anybody else, and I say it before this house, that if we revisit some of the statements that have been made by some of our women leaders. Hal record twak mane obede od burano, MCA ma East Asembo Gordon Onguru okum mar chopo od burano kuom thuolo mar ndalo 30. E kinde no, jatelo bende ok bi yore romo moro amora mag kamati mag od bura ma Siaya. Jatelo bende ogol e kamati duto mag od burano e kinde ma orito ng'eto mar od burano. Ewi mano, kamati moyedhi motese ni Committee on Powers and Privileges omi thuolo matimo nonro ewi weche manyo Onguru wacho ka en Homa Bay kalore kod pen chike ma pacho ka mayon kaka jotelo owinjore oti kod mbi mar apisegi. The majority whip to quickly constitute an ad hoc committee to proceed with the investigations. Meanwhile, the Secretariat to write to the officers as directed in the motion. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jodak maboma ma Isibani e sub-county ma Kuria West dwaro mondo tend county ma Migori ochiel kar puko taka